Piny Kenya ikore mar chako tiyo gi okumba manyien mar SHA kata SHIF. Migawo mar thieth e kaunti ma Kajiado koro kwayo jopiny mondo odhi nyime gi ndikruok gi okumba manyien no mondo okonygi e yoregi mag thieth ka osewito okumba mar NHIF. Jatend migawo mar thieth e kaunti no Alex Kilowa wacho ni okumba manyien no biro chiwo chenro duto mag thieth mana mane ichiwo gi NHIF, kendo koro kwayo jopiny mondo ondikre gi SHA mondo gidhi nyime gi yudo chenro mag thieth e kaunti ma Kajiado. Fikia tarehe 1 mwezi wa 10 sisi zote tutakuwa tunaendelea na kuregister kwa ile inaitwa Social Health Authority, ambayo itakuwa insurance mpya ya taifa letu la Kenya, ya kaunti zetu zikiwemo, Kajiado ikiwemo, na tungependa kuhakikisha wajitayarishe, lakini tutarudi na maagizo zaidi kupitia administration ya wafanyakazi wetu wa afya, wale tunaita community health promoters, ili tuhakikishe kila mtu ameweza kufanya ama kumigrate from insurance to Social Health Authority.